Janeno ma Lolwe TV kamoro amora ma intiere, en kinde maber kendo mwaromo kodi e chenro mar Dak Achana. Dak Achana ka wan kaendi gi Bishop Nerea Mbewa ma kawuono wan go e studio ka. To Nerea kawuono biro ka ka osuko masirego. In koda gi wach. Ang'o ma sandi? Endelea bwana. Ah, donge in smart. Donge nyaka compliment ka in smart. Thank you. Mano ber kabisa. Iluongo ni sirego style ma odhosore gi malo no iluongo ni sirego. Iseno gwend nyak sure. Odwa chalo mohawk, odwa chalo lakini waluongo ni sirego. Onge wach. Intie maber. Antie maber kabisa. Erokamano ahinya. Neno ka Nyasaye oriti kendo waromo kendo juma machielo. An bende adwoko erokamano. Nyinga en Nick Okello. Antiere kaendi gi Bishop Nerea Mbewa. Fulrie ne joma tinde ok ong'eyi. Ji donjo manyien pile pile. An an Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church. Erokamano. Wachako achiel kachiel gi penjo ma obiro ma wadwa mondo mi watudre. Weche tinde ng'eny, tinde weche bedo mang'eny e dak achana kaendi. To dak achana tinde bedo bedo matek. Ing'e ni gik moko tinde gin agina gik moko Oridore ma eh. Gik moko gin agina ma complicated. Ndalo mane ochake ne noyom ma. Ne yom ma. Anyway, onge wach we mondo mi wang'e ane ni to ang'o ma wantie godo. Nerea penjo mani kaendi ma adwa ni losi en ni an Millicent kawuok Mombasa. Apenjo niya, nyieka ma jaode duong' e dala, opuro puotha ma rangach kod pinyne, bende ber adier? Anto an Mombasa, konya e wachni. Donge kata aneno nober aber nikech oonge. Mana ka entie karach. Nyikeni opuro puothe. To en ema oduong', nyikene ema duong'. Chiwore ema duong'. Eh, nyieka ma jaode duong'. Koro opuro rangach to gi pinyne. Opuro rangach. Koro pinyne to akia ni mane. Opuro rangaj ng'a? Opuro rangaj Millicent. Eh, eh. Kaluwore gi statement to chal gima opuro rangaj Millicent. To opure gi mwalo. Ni rangach nyaka piny. Koro akia ni mano. Nyaka pinyne. Eh. E puotha ma rangach kod pinyne. Koro ok ang'e gima Millicent wacho. Openjo ni mano bende ber koso rach. En to en Mombasa. Ma to puothe. Gima rach ahinya motimre kanyo to onge nikech ok opuro wang' rangach. Ema ok purga. Tineno ka un gi rangach ni ka to puodho duong' lajre. Ng'ato nyalo puro gi mwalo kucha. Eh, puro apura. Puro apura. Gima nyaka itim, nyaka ipenj ng'ato ni ng'ane. Adwa puro higa ni, ada pur e puothi cha. Iwinjo? Mondo mi wuon puodho bo mi puodho ka chunye ler. Jomoko be lal e town ahinya ma wich wil kodgi ma kanyo ne ka gima onge ng'ato. To mano kare, kata lal e town mano kare ok otho, ipuro nang'o? Ji obed ni ji nyalo dak achana ka ji oluoro gi jowetegi. En luor ema onge kanyo. En luor ema onge. To nyieke ni oonge chuore nikech chuore nowinjo onyise ni ka kar ng'ani kik ipur. Ne en dhako ma chuore nosetho. Ok olero. Ok owacho. Onge gima olero kanyo kata achiel. Omiyo waweye kamano ka koro watweyo bindi lakini gima otimore marach ma dimoni dhi dho en nyiki maduong'. Gima dotimo en ni do kwayi ni yawa nya Millicent adwa napur e puothi cha mantie rangach cha. Adwa puro gi piny kacha mondo mi akete kata odumba moro. Koro Millicent neno niya, eh tigo kata kata ah ok kik itigo abe adwa mondo apure. Iwinjo? Mano e ka ji kware ga puothe gi pur dala. Eka udag gi luor. Gir ng'ato kata obed mana ni en ng'ama tin, ihandle gi luor. Eka udak maber. Eka udak maber. Eh, nikech inyalo bedo ni samoro ng'ato otinni to miya miya luor mare. Luor no ber. Koro mano ema kelo dak maber. Koro pur to ok rach. In tiwacho ni gilal gilal Nairobi gi Mombasa. Ade Mombasa kwani ing'e ni iwacho ni donjo yot. Kuingia Mombasa ni rahisi lakini, lakini kutoka ni matanga. Ni kifo. To Mombasa ni mabe kata ka Mombasa ok ane kata gima ber ahinya ma Ka be ok en kata town moro malich. To ni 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 raha man Mombasa ni ema koro lalo ji. To ji odhi kuno molal. Mombasa raha. Jomoko nodhi kinde mane ochako tich ma nyithindgi osebedo madongo ma kapok wayudo loch. En en ga ena Mombasa. Ma sani kidhi ojo kod dholuo. Onyiso ya wasemaje ndugu. Ting'e ni Kiswahili gi Jaluo to ng'e ni ne clash chon ma Jaluo gi Kiswahili ok otudre. Ok rom. Ok rom. Koro aparo ni gima wacho ne Millicent kanyo en mana ni gima rach gima rach ni ne nyieke ok onyise. But kaber to gima ditime malich ahinya to onge. Ok opur wang' rangaye hiye hiye. Wang' rangach ema To bende mong'eyo no ne ng'ani nonyise. Ere kaka ong'eye ka ng'ani ok onyise? Ji otene report. Samoro afungo afungo longo afungo longo wach ma ji fungo go wach e kor gweng' ma ng'ato en ng'ato orita rita. Notemea ni kik tiseng'eyo. Pok pok ineno ga jomoko dhi ga dala ma gin agina Nairobi ka to gin to ng'e everything. Moro amora ma joma notho dala ong'e te. Gi chieng' miko gi gima nonego gi kia kaka nosolo gi ng'ama ne ok osolo ong'e te. Nyaka tuo nonege ng'ane mane onego ng'ane to en ting'e ni pok oidho ga mtoka nodhi dala for the last 15 years to ong'e joma otho. Omiyo Millicent mane kaka dibedi. Ber pasta nyinga Anna niko na shida kubwa sana sina amani kwa ndoa yangu. Mungu amenibless na wasichana wawili nilipata mimba ya tatu ikatoka. Sasa sina amani na bwanangu anasema nilitoa mimba yenyewe sasa analala nje kwa wasichana mpaka mpaka ananiambia hao warembo wake mpaka anaambia hao warembo wake kule nje venye siwezi mzalia mtoto maana wasetemo venye siwezi mzalia mtoto vile siwezi mzalia mtoto kijana. Please niombee kwa yale napitia kwa hii ndoa. Hata hawa wasichana wananitusi kuwa siwezi za mtoi kijana. Tutakuombea Ann, usijali, Mungu wetu ndiye anapeana. Hapana, ni bwana yake anampea, sio Mungu. Mungu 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 mane Tapenyi Mungu ukanapitia kwa Bwana, kwani Bwana akona nguvu ya kusama. Mungu ndiye Mungu anagampatia koro dewacho niya ni Mungu wetu ndiye anapeana, ndio vile nimesema. Nyasachwa jachiwo. Of course. Nyako ni okwayo ni mondo ilamne ilamne, lakini we dhewo ng'ama dichuogni ni koro odhi omany mon moko oko onyuol ne mtoi kijana to chiege to weka. Do nyako ni To en to okwayo ema chiwo kodhi nyako ni okwayo lamo mondo onyuol. Koro kama kama koro gini rach ni anatusiwa sana mpaka na warembo wa huyo bwanake. To ok bwana ni be pache thin. How? Oting'o secret mag ode otero ne chodene. Ento ento wiye thin ka wiye thin ka pi wang' gweno, of course dichuogo no. But gima owacho kae en ni let's make this thing the truth, eh? Ng'ama dichuo ka chiegi ok nyuol nyako, ok nyuol kata wuoyi. Mano ok en makosa mar En en chandruogi. Be ok sama oboke en kata chandruok. En chandruog dichuo nikech dichuo ema ok golo kodhi mag nyiri. E koro wacho ni kodhi mimiyo dhako ema ogolo. Ok onyal kawo kodhi mok imiye. Ing'e ni kama ikete oduma, oduma no ema ibiro kayo. Ok inyal kayo bel. Ok inyal kayo bel. Koro miyo joma chuo sama omiyo mon stress kamae ni odagi nyuolo nyathi ma wuoyi kata nyako. It is us men ma responsible for the kind of gene ma dominant mibiro golo sama fertilization timre. Koro waweuru keto mon gi uwi maonge tiende. Dong' ing'e ni tiwache kamano nikech samoro ing'eyo gima iwacho to jali to go koko kata jonyuolne go koko nikech gikia gino. Ah ah, dong' koro emomiyo dak achana ka ji puonjore. Koro nyako ni sama ilamone, lamne kijiwe ni makosa ok mare. Makosa be ok wach ni makosa, wach mana ni chuore ma pok otimre nade pok gifanikiwa paro mtoto kija. Mtoto And, kijana. and to gik moko te nyaka koro gikwa Nyasaye mondo Nyasaye ochange that mbegu. Bas koro kiloso. Koro kiloso. Koro kokadho kuom Nyasaye ma gikwayono, gilam Nyasaye mondo omigi nyathi ma wuoyi. Nyasaye biro miyogi. But hawa warembo wanatusi msichana ma to koro en wich ng'ich mar chuore. Kata mana warembo be wigi ng'ich. Ki samoro be dichuog ni warembo go wigi ok ng'ich. Samoro dichuog ni kodgi to giwe pok ginyuolo wuoyi. Koro ang'o ma gigo tusi ne chi ng'ato? To gito gionge kata utgi, gin gichodo chuo mon. Ah, dichuog ni ma wacho ni wiye ng'ich ka buoda rach. Itamori ni dichuog ni marach. Dichuog ni marach nikech kisekawo siri mar chiegi idhi nyiso mpango wa nje. Ati unajua ni aje, unajua wife yangu manze haezi get mtoi chali. Ni kitu inani stress, kwa hivyo mimi unajua mimi nimekukufia juu nataka nipatie mtoi chali. Nataka nikuoe sababu ninafikiri wewe utanisalia mtoto kijana. Utanipatia mtoi chali na hiyo ndio kitu inanisumbua sana. To wuondi ni biro nyuolo ne. Dhako dhako nyiri go bigi ope gi bodo nyob na gi wiye. Dong nawacho ni ni dhako kidwa dago nyaka iwuonde. Kiwacho ni adier maler. In nowuondi nang'o? In mba nowuondi nang'o? An ba nowuonda ni duoka sikul. Nyaka kawuono pok ineno skul. Jaduong' ber kaw ne duoke skul sani. Sani sani skul en nono, ipuonji nono. Kaw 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 biyo bedo gi Koro iduogi kanye ma ise nyaka e theology school ni iduogi kanye? Mano miyo awacho ni adier, mon nyaka wuondi. Gima oyudo kidwaro no, ema onyisi ni odhi timoni, idhi mane? An adhi mae ne rachna koti ang'iyo. Idhi mipo mana koro nyithindi ema koro ipuonjo. E kapenje ni, dong' nyocha iwacho ni duoka skul. Ka wuoru ne ok odich kodi, ok abi dich kodi, abiro dich gi nyithinda. Eh, jaduong' Mbewa, kawne re itere e skul mondo chunyi okwe, eh, chunyi okwe. Ogwedhi. Eh, kata kiduoke kata kiduoke e CBC ochak koro CBC nitie nitie gik miluongo nang'o e CBC kae. Ayudo ayudo ng'ato ne ja 74 years. Koka dhi timo KCPE. Eh, somo onge mwisho. Koro miyo kauru ne rea uduoke PP1 mondo ochak PP1 puonjo chande. Anyway, oh, iwacho ni nyaka wuond nyako. Yes. Why? Nikech akia ni gichwere nade, nigi ing'eyo gini nowuok e puodho mar Eden. Donge thuol nowuonde? Koro en awuondo mochwere. Mano dhako nyaka wuondi. Ante ante samoro puodho Eden kanyo neno kagima ne kagima ne Eve ne nitie gi story moro gi thuolo kabla ya hii story. Kabla sasa wakule ile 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 tunda. eh, Aneno ka Eve ne nitie gi story moro gi thuonde ni kama ne giromoga kata godiochieng' to gigo story gi thuol to nyisi ni ing'eyo Eve weuru pimo wi ji gima watim wachamuru gini nikech thuol ok tam bedo dichiel ni to kawi tidhi wuondo nyaka chuori ok yot. In fact, gino nowuok e puodho mar Eden. Dhako nyaka wuondi. Ting'a bishop maduong' kama iwacho wach ma kama. Gimomiyo nyaka wachi en muma. Ere kuma mwacho ni dhako nyaka wuondi? Donge Hawa nowuondo gi thuol ma odhi owuondo chwore ma gichamo olemo ma gikelo tho e piny. Koro e kuong' ma sani un go ma iwuondo wuonda ni. Akoni, ka Sara omiyo Ibrahim chwore, chi, chiege nyako mondo onyuol makare, nonyuol e chonga mane kama owacho. To ka Sara omako amaka ich ni pap, to Sara ojam. Ok cham riemb Agar gi nyathine. Tema nomiyo Agar Ibrahim. En to emomiye jatichne ma nyako. Koro wuondo Ibrahim kae. E, a, a, mano ok wuond. Gima timore ni en nyiego emodonjo kuom Sara. Koro nyiego ni kuom mon te. Tiende ni gima nobiro e chakruok. En ene tim ma ka Yesu ok odonjo. To en e gima dhi. Koro miyo Iseneno dhako madwaro nyieke? Iseneno gi wang'i? Eh, nitie. Mana ma Nyasaye odonjo e chunye. Nitie ma Ok te. Eh, nitie mohero nyiekegi. Ema nyisi ni mana mowar. Ma nyieke ni ema gibayogo. Mago wuondore. Nitie ma wuondore be. Eh, owuondore. Moko wacho ni nyieke mantie gi te mon kuno kuno mokende mon ariyo adek ang'wen. Ok giherore. Kata chuorgi osetho, ok giherore. Koro chuoru kosetho koro ular ang'o? Awacho ni adiera kata chuorgi osetho higni 15 mosekalo. Ok giherore nyaka nyithindgi be ok oherore. Koro an be achand achandra ga nang'o momiyo mon ok oherore ma nyaka nyithindgi ok oherore. Akiaga. Koro en nyiego mane owuok kuom kwa dawa Sara nene. Koro Sara ema nokelo nyiego to miriambo ne Hawa ema nokelo miriambo. Wuondo go imuonde ni. Koro kine ka wan wathagre kaka kaka boy kaka an kaka boy child kama athagra nikech ng'e joma mon notimo makosa. Nokelo miriambo to okelo bende ni nyaka koro nyiego bedie piny. Koro miyo piny obedo matek kabisa. Kata kamano endo Millicent I mean nyako mwaloso go ni endi gima timore eh Ann Gima timre mondo mi wapuonje an maber ka en ni mondo wacho ni omany Nyasaye. To sama omanyo Nyasaye ni Nerea, olem, to olem nyaka ne chuore ni be. Yes. Mondo koro Nyasaye otim chuore nade? Ok mondo okwe chuny, ng'e ni lamo kelo gik mopogore opogore. One, okwongo olamie Nyasaye mondo okel dak gi ni obed dak achana. Nikech nyako nowacho ni pia ndoa yake anapitia mambo mengi sana. Mine owacho moko go ok owacho. Nitie gima lit ne nyako ni mokale. Koro olam Nyasaye okel dak achana e odgi. Olam Nyasaye mondo omigi nyathi ma wuoyi nikech Nyasaye te jachwech. Kasto bang' weche ariyo mawachogi, obiro bedo gi kwe. Pastor Nerea konya uru, chiega osiko e bar, atim nang'o? Aol, asekwero ndi to ok owinj kata mana ok owinji. An wuod Seme Kakelo Ochieng'. Koro akonye yo mane jowadwa to chiegni osike ba to ok owinji to en e dichuo monyuomo dhako mowinjo dhako winje. Koro an gima dang' awach kanyo onge nikech koro dhako osamre winji to en jaba. En jaba. Koro we odhi e ba. Ok inyal we dhako ni dhi e ba, mano dong' koro be onge gima itimo. Koro ere kaka idwa time? Nikech owacho ni osekwero ndi to ok winje. To samoro okwero akwera kamano, koro okia ni Ochieng' sama koro okwero nyakoni. Ochieng' kwero ga nyakoni ka gin kende gi nyakoni koso osechopo kuma koro oseluonge nyaka ji bolose gi nyakoni. To how? Ere kaka nyako ne dhi e bar to Ochieng' ok dwar bar? Ochieng' ni ebe nojakong'o. Dhako inyalo nyuolo dhako ma palawa, inyalo nyuomo dhako ma palawayo ma kuma ikia. Iluongo ni iluongo ni pindra nyamin aluru. Inyalo nyuomo anyuoma gimoro ma mayeye ma wanahon. Bing'e tie mayeye. Gima otow mokuok ma yani gima orumo maonge mayeye. En gima yeye ni. Koro bwana kaka loso ni oseloso gi gi dhakoni, dhakoni ok winji, pod odhi mana e bar. Either dhakoni endi nitie gik moko ariyo, en addicted, en gi addiction mar kong'o kata gik moyudo e bar kuno kata ka gin joma chuo. Koro hinyo ng'ani mone bedo gi kwe, chieng' neno ka gini en gima tek. To dhako mana madwa chomre gi bar, ok yot ahinya mondo dhako ochomre gi bar. 1/10. Ok en ga gima yot ahinya. Nyiso ni kaendi nitiere wach. Ok ang'eyo ni chieng' owacho gini nang'o but nitiere gima is behind this. Kata nitiere gima forces moko mok mor gi kenyni nyaka okethre. Ere ng'e sama ji oyudre ma ji okendre. Kapok uyudre gi ng'ato to be shida onge. Uyudre gi ng'ato mukendru ni e. Koro lang chunje koro ochako kedo. Samoro gini amna kor gi nyako tikia. Samoro a kor gi wuoyi to you never know. Emomiyo gima kama kiseloso gi chiegi ineno ka chiegi ok winji. Kele joma dongo. Joma dongo biro ng'iyo gini mos. Wacho niya, gima kama ka wang'iye, wanene kama kama. Ka min gi nitie, los gi min gi. Mondo los kod min nyakoni ma nyawande. Mondo ipenje ni to eh, gima kama kama timre nyawanda. To inene nang'o? But Nick, kapok odhi nyaka ir joka nyawanda, to an damiyo Chieng' advice makare. Mano hewo dhano loso. Mano koro manygo Nyasaye. Nyasaye donge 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 do manyi tir mondo ilemne. Okelo gini dak achana ka. Ok ng'e ni kuma inya yuda onge to oyuda mana e dak achana. Koro chieng' okelo ywak. To samoro chieng' ok en ok ema kadhe gima kama. Ji kadhe mang'eny e dak achana kae sani ma koro neno chenro ni. Koro ikonyogi nang'o? Emomiyo wawacho ni nyaka dotie gimoro. Mondo gimany anyuola. Kosefuontwe gimoro. Ka jonyuol chieng' nitie to olos gi jonyuolne mondo olos gi jonyuol nyakoni maber. Inyalo yudo ka samoro gini en tond moro motudre moa chien korgi nyako. To un to uthagoru kaendi ikedo lweny mok unyal tieko. Ka jok osebet piny to gibiro ng'iyo gini maber to gibiro go mbaka kaka joma dongo. Solution biro yudre e gini. Nikech ok en kawaida mondo nyako ma okendi e dalagi kata dala Mowuok dalagi ni biro tedo. Tim gik machalo kama. Ni en koro en mana e bar. Ikwere to ok owinji, ikwere to ok Mano ok gima kawaida. Ok en gima kawaida. Ka mano endo oseng'i, jonyuolgi nyalo ng'eyo gima nyalo timore ka ne Rea. To kapo ni mano otamre, ema koro gibiro e iru. Kapo ni otamre koro odok ne Nyasaye. Mang'eny koro otamre kata baba mama gi be gin otamo. Jodala gi gin otamo. Jo muma wacho ni gima dhano koro ok nyal. Ma koro chopo kuma dhano koro ok nyal. Koro itero ne Nyasaye. Koro ichomo go Nyasaye tir. Koro kanyo ema ang' idonje. Ma en Semeka kelo, lakini en kakelo mane gi kanyo. Chieng' gocho ni ya kakelo mane kanyo. Da nyiso ni Rea mondo wabi kode. Oniko chung' na affair. Eh, chung' ne affair e tiar muma kanyo kabisa ma gol jochiende ma nyako no endo ringe kadhi e ba maduogi. Koro duogo mana kende. Yaani owuok Ikoni injili gole ka to tere ba to chako gole ba to duoge ode. Koro injili no dhi adhiya kode gi mapepo go to owe gi e ba. To gomo duogo. Koro duogo koro wuotho koro oonge osigo. Mane ng'eni kaka kaka iyale ga cha. Morere tir cha. Oh, modhi e ba moduogo cha. Endo koro sama odhi e ba to odhi kowacho nang'o? En odhi adhiya kata kapo ni kong'o ni kucha. To kong'o ge mokawo to toyo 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 to ok olos kata gi ng'ato. Mano koro giche koro tiye. Kosepuko kong'o ma ji madho kanyo go. Gigoye. Eh, magola ni ei ng'ani ginjawa ka gi kong'o. To wuok mana gi ng'wech oduogo ka injili. Ka jogi luwe, yudo mana ka ne remo emo go tach ka gi injili. Nyaka joma noa kode bago te nie chong. Koro inyisa ni kowuok e lweta ka nodhi e ba kik alawe, aweya odhi owuo gik mowuoyo go. Iduogo kende. Dhi owuo gik monyalo wuoyo kuro. Koduogo ma koro ng'wech kele cha. To ka joga ni nyako ni ndi okethonwa gik moko. Ka gibiro gigore mana gigore mana injili. To gite riep. Dhano lemo. Eh, Nyasaye maratego. But Ochieng' ong'e ane mano. That's the way you can deal with this thing. Nikech dhako ma madho kong'o wuok kata odhi e bar to golo pesa. Tisechando ri. Tinde ineno tinde gino tinde mako dhoga. Tinde kiwuotho e beche mang'eny. Nyi mon dhi adhiya gi pesa, dhako dhi adhiya gi pesa. To be gin duk be. Eh, duk weyo duk. Kendo yani dhako oyudore chir mar dhi e ba to ogolo pesa ne en 3000 odwa madho to miel. Ok nobiro kata gi dichuo moro. Be en dhako ma be tiyo tije. But wacho ni koro ni raha jipe mwenye mwenyewe. En odhi manyo wiye. Dhako golo lok, dhako golo lok, dhako golo lok. To yani modhi manyo wiye ni. Wich imanyo meba. Eh, donge nyaka imany wiyi. Nyasaye to erokamano kuom konya kane pod atin. Be isenyono bana reye? Omang'o. Be nitie ba misenyono? Kadhi omang'o cha. In fact owinjo adhi e ba mondo ane gik ma ba. Then koro kadhi yalo, tayalo gima an go gadier. Adwa teri e ba Nerea. One of these fine days, eh? Mm Adwa teri e ba. An ba yie mondo adhi ok nadhi metho. Ok ni metho. Idhi adhiya nikech ing'e ni bende kok idhi kuond ma jogo nitiere. Weuru yalo gima ok une. Nopuonja Bible school. Ni nyaka idhi e ba mibed piny mi imadhi chiem kanyo. Sama ibet ni to nitie gik misomo. Kiwuok iyalo imako jogo. Ing'e gima itimo. Ni kata mana jo-Islam wadhi adhi e kanisa gi mana mar fitina. Timako wachogo. Koro ka ang' iwuok ni idwa yalo din no. To wach gi igolo wach gi koko ne. Nonyiswa ni kata mana e media ka nyaka wabede ma wang'e kaka piny chal kok wayalo gigo. Koro omiyo jadombe ok na wabodhi gi nereba ni wach moro nitie. Wakwa rusa chon kik mondo mi iwuodhna nyaruga. Wadhi somo piny. Idhi som piny. Maber bano be kwadonje be waneno mana gi wang'wa onge gima watime. To ber mondo mi samoro kidhi e ba kanyo. Ineno kaka piny chal. Ing'e ni jomoro mang'eny ok som kata gazet. Eh, inyalo inyalo dhi ti inyiewo mana chiembi. Iluongo gwendi moro kienyeji tichamo gi kuon tipimo go kae. To iluongo pi mar dasani maduong' tiyweyo go mos. Mana mar fitina. Ok fitina, donge chiemo chiemo maber. Ok en mar fitina nikech nitie gima dhi manyo eh, kanyo. Nitie gima imanyo. Mano kaka watimo ga sama watimo gima iluongo ni investigative journalism. Ibedo kaka gin. Mondo mi koro eka wach idonj kuomgi, koro kikel lokruok kuomgi. Kaka inyalo loko ng'ama ok jakong'o to in ok in ikia kaka imadho ga kong'o be tek. Omiyo joyalo kaka in pok odonjo ga e bar. Mondo olok jokong'o mondiegi nyaka thagu nikech ok ing'e gini maber. Jogi timre ga nade e iye kacha? Ang'o matimre ga? Nyalo donjo kacha miyudo ka eh, kara gini kara mae kaka obet ga. Mae kaka gidonjo. Sama iyudo nayudi kanye Nyasaye nyalego nyaka ruoth. Bi anenie anyango ma nyaragulu. Gini eh, kara mae kaka imielo ga Nyasiaya. Oh, mae gini. Onego bed ni ing'e nyaka thum. Eh? Thum be nyaka ing'e. Ok ni niketa keta ji kaendi. Ni polo noban ka kalatas. Eh, ni polo noban ka kalatas. Koro mondo iyalo injili mangima, eh, living testimony ni mae kaka ji timoga kuondegi. Mondo mi ing'e ni ka dhako odhi e bar, to ang'o mi dhako ok onego bed ni dhi e bar? Timbe mage ma mono gi ng'ama miyo modhi e bar ma ok owinjre kode mondo mi odhi e bar. Omiyo an ang'eyo bar. Asebetie bar. Ang'eyo kaka ng'ama dhako can mess up herself in a bar. To danger mokelo back to the house ni malo. Nikech ong'ama dhako, ong'ama nyap, en gi del manyap, ok onyal bedo en omadho kong'o ka ng'ama dichuo mo survive kaka ng'ama dichuo nyalo survive. Ka ng'omer ma koro kong'o omere, koro kodwa njawni e baka. Okiare. Gima dwa timre ni ka ok ing'eyo, ae ichak iwuok kendo kaka intie no, idok kendo e odi. Samoro in gi nyithindo. En picha mane? Omiyo gima ochiegni kadhe ni en gima baro wi dichuo moro Opek. amora. Kisebet piny mos ming'eyo ni to mae kaka timre ga. Then you can know the weight of the problem that this guy is facing. Koro mano e gima nitiere kanyo. Omiyo adwa ni idhi e bar mondo ine wach manitiere ni. Idhi e bar, abo teri kata mana e base mag mag Nyasore. Mondo idhi ine kaka Ok nadhi mondo adhi amethi, tadhi mondo asom. Koro kaduogo wacho wach, tawacho gima an go gadiera. Eh, to isedhi base mar Mogoka, kama ichane, kama jogo chane. Akala akala. Bed kod jogo, bed kod jogo e base kanyo endo ma sama koro gi sama koro gichano aveve kata sama gichano mogoks. Mondo iwinj ni hii kitu inaingia wase aje. Mondo mi ka koro idhi altar kacha ni ilamo, tilamo gima bende iwinjo. To chunyno to pok odonjona mar wuotho kuondego. Abo teri, bed abeda koda machiegni. Awinjo nyaka chunyno ni mabor. En mabor. Emomiyo jogi eki mang'eny pod biro thago. But all in all, Ochieng' tim gima kamano wadhi e yueyo ka waduogo. To wadhi nyime gi dak achana. Mae kama wadake, wadake achana, wapange wach, wapuonjore to mano ende adier manitiere. Omiyo samoro gik moko timre e iwa ka idak. To ok en hero mar kata ng'ama time. Ok en hero marwa waduto. Moko nitie ma ka tek ahinya to watero e msalaba. To mwanyalo loso kaka dhano bende watiyo to waloso gi kaka dhano. Kik idhi mabor en dak achana koro eka waduogo okang' mar ariyo. Machiegni kendo ka iriwri kodwa e dak achana. Dak achana kawuono tek ta. Ochopo kuma koro dak achana ni otek ma weche timre madongo dongo e mier kuom ji. Ji hinyre kaka nerea. Aparo ni ora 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 uru lamo mar jumbla. E kor yamo. Eh, lamo ma Odhi adhiya kaka lausi. En odhi adhiya kaka lausi mondo mi okony piny. Gini en gima tek. Machielo manitiere, an be adak gi dhako higni ang'wen. To bang'e noduogo mokawo gik moko, seats gi gik mamoko. Be ber an DN. Dr. Nairobi. Ber abera nikech jalo dhi gigene, ere makosa. Eh, donge, eh, wacho ni odak gi dhako higni ang'wen. Mm. Kato dhako noduogo mokawo gik moko nyaka bed sheets. Dhako oduogo okawo gik moko nyaka bed, bed sheets gi. Koro penjo niya. Be ber. Be ber. To dhako ni kane osedhi to oduogo oduogo aduoga moyudo gik moko to odonjo chieng'no ni to okawo gik moko to oa. Ok ema ok ondiko. Ondiko gino mathis ma. Koro e seche ma wadhi nyime gi wachni atemo ga ng'iyo ni to dhako ni obiro oa e kona kacha to obiro yudo ka dhoot ni nono. To donjo adonja to okawo side kose ne opango gi ng'ato kose odni ne onge ng'ato kose en ang'o mane timore. Ok oleronwa maber be ok owachonwa mathoth ahinya e wi wachno. Otherwise gima timore gima timore maduong' ma koro nyaka wapuonjre kaendi en ni dhako nigi were mar wecho. Jayalo cha noyalo. Dhako ok an jayalo no. Donge en gima adier? Dhako weyi aweya. Kendo tedo mana buti ka. Ka. Kendo kendo nyalo weyi e dala e dalau ka. Otedo e dala machielo mantie e bath dalau no. Life goes Be piny romre ne aroma? Life goes on. Dhako nigi were mar wecho. Nowe babane. Owe mamane. Monyuole. Owe owetene gi owete gi nyiminene dalagi. Owe anyuolane. Owe jogi te nyaka lope wuon gi owe. Nyaka town ma dalagi. Obiro dalau. Ito kwe panang'o tek ne weyi. Omiyo kane ok obiro mokawo gigi mag nindo, good riddance, weya mondo odhi godo gi kwe. Donge ne osea? Noa. We odhiyo. Gik minuoyo ni ji duogo ga duogo ga samoro ketho. Kelo chandruok. Kelo chandruok. Bro moni bende dhi nyime, bro moni bende goyo steps magi mondo i progress, bro duoki chien ne reya. Omiyo wuoyi ni in inyalo nyise nang'o? An donge iwinjo ka apenje seche kanyo to kokawo seat to odhigo. Ere makosa? Wadhi. Ema akwongo awacho ni. Idwa dhi ma ok idwa loso kanyo. Oduogo, onyalo dhi adhiya Ok nikech oduogo, samoro dichuo oduogo. bende otimone marach. Oduogo Samoro dichuo, omo samoro ang'o? dichuo bende chuo gi bok beyo ne reya. Ema penjo duogo omo ang'o? Samoro dichuo nochwanye. Nikech samoro msigo orome. To samoro Odhi kwe wiye. Koro kidhi koyi titing'o nyaka siri. Ng'ama dhi koyi donge eh, dhi adhiya to duogo. Dang' odhi onind koyo. To kuma ikwe wichno onge ga seat. Kata gi gum, kuma idhi kwe wiye, neno kwe wiye laro. Moro nyoko aneno odhi kwe wiye to oting'o gik mane ong'iewo te. Odhi kwe go wiye. Wach mar gik moko ni dhako nyiewo gik moko e ot ni ne reya. Gini iparo nang'o? Nikech dhako nigi were mar wecho. Chuo Sama moko, oweyi, chuo moko be lazy. Ing'iepo negi. To gik minyiewo magi magi minyiewo gi chuori, ikawo nang'o? Dong mago tekona. Ka teko ka herawa kodi oserumo. Let me go with them. Chik wacho ni gima inyiewo ka un gi chuori e ndoa. Mano maru. Mago gima belong to you guys. Ok en mari. Migo iwalogo wuoth. Ondik kata e muma ni gima iyudo kanyo iweye kanyo kiwuok. Koro munyiewo kodgi to koro udhiga adhiya. Ok ema wach ni muma wacho ni gima ing'iewo kanyo mm. iwe kanyo kiwuok. Muma wacho kama. Koro bwana, kodhi gi gigi, good riddance. Kik ilawe. Sama oting'o kisran te mane nitie ot kanyo go odhigo. Wacha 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 tembe akanyagi kubwa kubwa akisonga akisongaga. Mane kaka wakete mayot kama nikech ok tang' iket ni ibro tho. To dhako madwa mondo mi olos gimoro, wapuonj mon kaka mon dhako madwa duogo a. Nerea dhako ka dwa duogo, dhako madhi adhiya ni mondo okwe wiye. Otimo ga ni nyathine moro matin mantie madhoth cha ema obiro dhigo. Magi obiro weyo. Koro mano okwe wiye. We winja winja. Onge gima obiro ting'o odno kata di. Lepe ma obiro ago. To odhi moko nyis ng'ato ni odhi kanye. Molal e rada ma koro ok oyude. Kogone simu to min Achieng' in kanye? Akwe head. Min Achieng' ok iduoge? Akwe head. Nyithindo kia ang'o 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 ang'o. Nyithindo go ni dalagi. Kipangwi dichuo kamano endo maber. Dweche abich. Dweche moko madhi abich auchiel. Dichuogno wiye oyawore. Ma nyithindo ywag e wiye, ma nyithindo timre kia nadi, ma modhi tich to koro duogo aduoga okwa rusa oduogo. Ng'ani lero ite ma ite olerre moko ochako tug kodi. Mano dhako madwa loso gimoro ma dhi oa ma mondo mi okel puonj ne ng'ani. We gi nyithindogo. Kik idhi gi nyithindo ni ni sisi wacho watoto wangu. Watoto wako go nyaka iwe aweya kanyo nikech nyithindogo mane dalagi. Nyithindo be kik wuoth go e bathi ka bag sa yote sa yote ni idhi kodgi ka, idhi kodgi ka, idhi kodgi ka. Nyithindo nigi dalagi. Koro nyako madwa ni mondo mi oler it chwore, wene nyithindogo, obi otedre, orwak nyithindo, odhi tich, ong'i gigi te. Yanda neno moro e internet ka dhako owe chwore nikech chwore sande to otiyo tije te ka chwore e tich okia nade oweyo nyaka nyathi matin. Koro chwore kodhi to nyathi ywak kia gini wang' kia lewni olil kia otimre nade noteng'a te e ng'a wiye moko eh kare dhako nigi tich maduong'. Dhako tich maduong'. Dhako cha kane oduogo nogo chonge piny ne dhakono. Nyaka koro nyaka ochiw luor. Chwo tuga tuga, ing'e ni chwo kia ni dhako tiyo tije, ing'e ni dichwo dichwo ng'a bure. Dichwo ka dichwo nyalo yudo kata ka kata an, ok kata ni dichwo kata an. Luoko aluoka kikombe ma madhe chai ok anyal. Kikombe kende achiel. Pek nyol. To dhako to biro luoko gik mane ochieme the whole day, moluok lewni, moluok ot, Otedne moluok nyithindo. nyithindo. Otimre nade ogo pas. Ayie ni dhako. Otek. Dhako ratego. Koro ne, dhako madwa eh, chuogi ka tugo kodi. Bende nyithinde go kanya ne kobro bet kodi kata 3 months konyalo pidhogi. To riwo gi tich be odhi. Kuong igo los wachni mondi kapok iting'ori idhi ni wene nyithindo. Kuong ubed piny ulosi. Kuseloso motame eka koro ichak ine hatua machielo. To ok irokni ni idhi piyo kamano kapok ubet piny ukon wuon ng'ane. Itimo kama to obedo kama to otimore kama to biro timore kama. Koro kineno kiseloso iloso gi chuny mobolore ok mar lweny cha. To kotami chak ikaw hatua mar ariyo. Otami kaw hatua mar adek, otami kaw hatua mar ang'wen kaeto iyepi. Ok idhi piyo kamano. To ok ni idhi ni idhi chuth. Idhi mondo mi gini olosre. Ing'e ni mon ma you give space mondo mi revelation moro obi ne ng'ani. An aseneno dhako moa chiro gi jowadgi. To kona ni hey, an chwara ma ng'ani ok adago. Ah, achiro ka sani tadhi funda dhi. Onyiso jowadgi ma gia gi chiro. Ing'e gima notimore? Wadgi no owuo donjo donjo ni tap to funda funda nikech wadgi cho wachone. Mano odhi motho oko. To wadgi mane kone adhi fundo sani ng'ani ok adago. Nitie nyaka kawuono otini gi nyikwaye. Koro nitie weche moko ma be nyaka think twice. Ok iland ne ji, ng'ado odhi ok wachi. Be ng'e dhako ma dwa ok wachi. Apani macha ne ilando mondo oketh kar ng'ato to en odong'. Aole. Aola, yes, in miyude. Aola, mano mago to mono mon to walre, chalo nyithi chalo chalo kaka iolo ga katekism mar jo Catholic kata mar jo Anglican. Oimore dak achana apenjo niya, ne wagoyo dala but onge chik moro amora ma osetim manyalo nyiso ni mano dala. En gi mamane giwacho ni an ema ketho. To sama ne igoyo dala, kila ng'ato nowacho ni ogedo marach. Hmm? Ma dala mosegone rea, onge gimoro amora mosetim e dala manyiso ni en dala. Mama nokoro wacho ni ok en dala. But sama nigoyo dala ni endi bende ji te nowacho ni ugedo marach. One, an gi nyithindo manyiri lilo. Two, babagi wacho ni chuo ng'eny manyalo bet godo. Koro ok adwa ndiko kaka ondike, ok adwa somo kaka ondike. Chuo ng'eny manyalo bet godo ma bende nyalo kawa mayukna jamna. Baba wuon wuoyi wacho ne chi wuoyi kamano. Number three, the family leave me alone. Akia ni koro giweye kende dala kanyo. Koro mano nyiso ni onge ng'ama odok jaka kore. Eh, the family left her alone. Eh, kizungu bende olokre Bet oridore matek. Four, mama giwacho ni adwaro ni oyukna jamna to an ema ketho wuode. An nya town ok aromo dak e dalano. Mano koro Dayo. Dayo wacho. Chi wuode nya town ok oromo dak e dalano. Five, an town to gidwaro ni mondo adhi dala mondo wuodgi olok rangach. Olok ochung rangach. After that I can go. Oh, kosechung' kod rangach to koro odhi adhi adhiya kuma ohero. Kama ne ilong'o ne no. Konyauru aol gi ngima. Pastor Nerea, orna lamo. Nyasaye oyawna yo. Nyasaye mondo ogwedhu kuom tich mutiyo. Nyakono bende nigi chandruok ni gin gik moko auchiel te to dhako achiel ema oting'o e wiye. Dhako manyala, dhako nyalo. Eh. Kwaru wacho ni wach mapek machalo kama. Dau wacho ni wach mapek machalo kama. Eh. In short, parents in law gi ok dware. Dala be ogo maonge gimoro amora manyiso ni ma dala Dala mane ogo. ng'ane. Nyako bende onya town moko romo dak e dalano. Oh, ah, mano to in law, mother in law ema owacho. Eh. Mhm. In inya town ok onego bed ni idak e dalano. To Sama koro idwa ni odog ochung rangachni to dala ni ok otiek gi kwer. Idhi ti kwer ariyo dichiel. Ok nyal chung rangach e dala ma ok dala. Mano ok en dala. Ing'e gima dala en igo ligala. Kwach ni igo ligala gi dholuo wasepuonjo ka dinwa gimomiyo iluongo ni ma en dala ka ng'ane. Ok gima oger gi ng'ama ogero landi. Dala ka ng'ane moting'o chike ma ka ng'ane. You get me right? Nyaka wacho maber ni onge gimoro amora motimo e dalano. Omiyo onge dala mogo kanyo. No, mano en ena gima oger kaka inyalo gero landi to ji dake. But if ka giwacho ni gidwa dhi go, go keto rangach, ko giketo rangach ang'o to gino ok dala. Koro nyako ni kik iyie dhi go rangach mikia ni en rangach ma kanye nikech dalano nyaka bed gi mise mare. Dichuogni mogo dalani nyaka dhi ket mise mar dalano. Ma ligala ok ang'eyo ni oseloko ot modwa chungo rangachni. To ok wacho ni gimoro amora onge mosetim e dalani. Does it mean ni dalani en korka mach ka piny Nogere Mumbia. Eh, korka mach ka endi mach othoe. Nogere Mumbia. Ogere Munglu Oragi. Munglu. En ogere Munglu Oragi maonge gimoro amora manyiso ni en dala ka ng'ane. Omiyo komondi rangach midhi ket kanyo onge. Gi dholuo maler. Rangach ichungo kosego ligala molok od ligala ma ot mar dalano endo orieyo rangach kuma idhi goye. Nick, wuona gi dayo ni gi kwaro ni be. Dichuo to ng'eno ka winjo gima owacho. Ah, wakonyo wakonyo nyako ni komondi. Gima ko kikuongo ringo odhi oketre. Kik oyie mondo ogo kode Los kode rangach, rangach maonge tiende. Rangach maonge tiende. Nikech home ni is a meaningless home. Oonge gi chike madwarore. Osegoye munglu, en kamano. Koro gima nyaka gitim, nyaka odog e factory settings mar go dala. Dichuo gi otimo gima madwarre maber. Jodongo ong'eyo biro puonje e gweng' gi kanyo. Gima onego bed notimo. Keto rangach en gima ber ndi, kendo chungo rangach en gima ber e dala. But itime gi yo rangach no gima rach manyalo yweu yote. Ineno rangajno? Gima rach manyalo yweu murum mayik ka mayik kama mine ka liete liete okwarre kama rangach minenono koro miyo kwawere gi jodongo gi wang'iyo ngima ma nyakoni mama ni gi chuore ni gin to wigi oseyiech Onge gima tang' wawach kuomgi. Wuodi okelo nyako, inyise ni ok iromo gi dalana kaendi. Dak idhi iom moromo gi dalani kanyo iketi. Hey. Un mothers in law, un mothers in law. Including me. Including you as a mother in law. Dhou to ha. To wariek mbe, wariek ndhira. Iriek matiyo ma, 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 Gima wariek go mwachomo go Iriek ma in bende. Ok okony. Ere kaka ikawo nyar ng'ato ma wuodi osebedo go monyuolo ne nyithindo ma nyiri. Aye koro osego nyaka kode ero gimiluongo giluongo ni dalano. Aye koro ginyise ni koro in bi mondo ochung'ne wach mondo itimri nade? Yeah. Yeah. Kwani nuloko kode dhoch moro? Kose nyar ng'ani ni okoso ne jogi ang'o? Ma dichuo nyise ni koro mondo odhi omany dichuo mondo koro oyuk ne jamana. Ok kata dichuo kwargi. Ok chuore. Eh. Apenjo. Piny otwe leso. Ing'eni onge makosa mawacho kuom chuore kata di. Owacho mana ka nigo dala ne ji owacho ni gini ok ger maber. Ji te noloso ni ok ugedo maber. But ni from the word go kata kama gintie ni is a wrong place. Kine ji ariyo adek olose e gweng', ing'e ni ng'ama dhako chiko ga ite moloyo. Nikech en ng'ama wendo ka obiro, weche biro chopo kuome. Gino timre kama ok ber, gino timre kama ok ber. To winjo gi ite. Kinyiso chuore ni gima utimo ni kaka ugedo Ok donji. Mano gi puuza. Kosegero gima rach nogono, gima otimo e yie onge manyiso ni en dala. Ok abi apa ni weche joko ne obwoge. Min gi giri. To nyono piny okasore. Kasore. Ok iromo gi wuoda. Adwa ni ilos gi mothers in law. Bi ka ilos rangach. Adwa ni ilos gi mothers in law gi parents in law jodongo kaka jodongo gi. Mondo mi imigi wach achiel moriere tir ne Rea. Nikech ok tang' iket ni wuodi okelo nyako nyar ng'ato moseyudo nyaka nyikwayi. Kore ka dhogi kore ka liet ma ok nyal ling'. An gima awuoro ni luor ne nitie nyaka a chakruok. To kawuono ka jaduong' ok nyal luoro chi wuode wachne wach malich machalo kamano. Dayo ok nyal luoro chi wuode wachne wach malich machalo kamano. Mm -mm. Ok donji, mano ok donji. Da, akia, akia. Mama onyogona simi ni en en jatend nyimine e kanisa to achiel kuomgi ne jayalo. Magi gik matimore. Jogi mineni gin jotend kanisa. Koro kane tuo ogoye to thiedhe athiedha kare jayandgi ni ema odhi ne ajuoga Tanzania to yale kanisa to gin e kanisa di notuo ma kaeto jayandgi ni ema ochako ting'e otere kajuoga. Jayalo dhi ajuoga. Eh. Jayandgi ni ema ochako ting'e otere kajuoga. Oyalo. Mumbi ja nitie. Eh. Mumbi ja ikete mabor koso nitie machiegni? Entie. Inyalo kele. Ni ka miyi muma. Ok muma kende miywago. Koro apenjo. Muma e. Ma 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 mumb Nyasaye muma maler. Wach maler. Kisekawo muma michung' godo e altar, miyalo kaka jadolo ma orwaki, michak ikawo muma nogo niendi michak iluor idhi godo kendo kajuoga, miduogo kendo e kanisa ni. Ere pod iyudo teko mar yalo. Mano bende en gima timore gi muma ni moting'o ni, ma ji kuong're go mumb Nyasaye ni. Ikuong'o go nyaka e kot nyaka e jiko. Ji ochayo muma ni. To mad Nyasaye timie gimoro malich. Ne joma wuondore. Ne joma tiyo gi mumbe no gi yore mag ajuokego. I mean, ere kaka a pastor mar kanisa biro dhi e ajuoga to iyiero mana kendo jo kanisa gi. Richo maduong'. Monyiso wadgi ni an kadwa negi ji aji ok neg ga. Wan kwadhi ajuoga ji aji ok negi. Mondi koro jonekni oneg e kor gweng' morumo. Wanego joma nigi maana ma ang' adhi yude faida. Ochako kawo mama ni, ochako tero kajuoga. Kajuoga motere mama ni, be en ema nokawo lep mama ma, ma, ma jatendgi ni, eto jayandgi. Eh? Otero kajuoga cha. Eka ochako ting'o mama ni, notero na juoga mane otero ne gige. Eh. Noruore na kabi gari machon mane ichwako gi yien motama loso. Maber ber emiloso. Eh, seche dhi itieke weche mago kata kata donje mano. Koro los gi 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 gi, gi parents in law. Awuoro gima ji timo gi yani kanisa ma kawuono king. Litna. Today's church. Koro lose gi jogi mondo inyis dhako ma mother in law ni wach moriere tir. Father in law be loso go moriere tir. An gima daher mondo anyis dayo ni min wuoyi obed mabor gi weche mowacho gi chi wuode no, owere go, owe simba obed simba. To we dhako ni obed chi wuode nikech en ok onyombi, en be ok oyier dhako. Wuode ema noyiero to ohero to odak go. Weche mowachogo onego oketi ko ode kende owuon gi lewe. Nikech ondik ni dhako ma lelo chwe ka kodh ajiki to oketho ode kende owuon gi lwete. Koro mama ni ketho ode kabisa. Owere gi mama chi wuode ni, onge gima chi wuode otimo ne nikech en be nodaga gi chuore. Okwongo oketre e kilo, winjo ni to dagi be ne timore kaka otimore ni min chuore nikech chuore ni be ne ok otong'e kor yien. Chuore ne nigi min gi, min chuore be ne timore kamano. Jaduong' chi wuodi ok iwach ni wach mokalo tong'. Chi wuodi en nyathini nyaka imiye luor. Iluonge mana ni nyanyawanda, nyanyawanda, nyaromera. Ok owinjo wach ni wach mawinjo kiwacho kani. In sama ne ikawo jaodi, be mamau nowuoyo ne kamano? Babau be nowuoyo ne kamano? Ketri e kilo ipimri ane ni gima itimoni ka dine bed ni e ndaloni cha in mane ng'ato owachoni kamano, dine iwinj ang'o? Omiyo beduru joma nigi luor, joma oritore. Adwa ni ing'e ni ng'ama ng'ongo ritore kende owuon, onge ng'ama rite. In ema ibedo jakwath ne ngimani, tibedo jakwath ne dalani, tibedo jakwath ne kothi. Ka koro igoli e kor yamo kama, an we mondo awuo gi ji te, koro ok adwa wuoyo gi joma notimo makosa gi. Miyo monyuolo nyathi, bed miyo, we kira akira wach. Lep nigi teko, inyalo kelo gima kelo ni kuong' kata nyalo negi. Ka in ndugu monyuolo ndugu, ero happy ber ni nyuolo wuoyi koro kendoni, ritri kendo wene jogo korgi. We chandori gi weche mang'eny, we mondo kari kanyo odongre. Ok ni jonyuol moko ema ketho keregi, an ok amor gi wachno. To adier jodongo gi deye, beduru joma oluoro jo, jo nyithindgi. Eka bende unyalo dongo. To ka dongo ni rachni, an aonge kodi gi chandruok, tim atima dwachi. To chutho gimutimo to ok ber. Deye te gi kwere te utimo marach. Uchalo ma jokong'o ma wigi okethore momadho njaga mohoto wigi. To samoro ja kanisa, ato ok amor go ni. An gima dawachi otama nikech ok ang'eyo ni ji ariyo mantie ka mama gi baba ni kata kaka ni nyathini gedo ka ji mawuoro e kor gweng' nyathini ogedo marach gin to ne gin kanye? Gin to ne giwacho ang'o? Utime ang'o? To sama dalani oger ma gima mama otimo e dalani onge ni to un e jonyuol jogi dak uriegi maber. To sama nyar nyar ng'ato biro motedo dalani Nyako ni en gi anyuolane, en gi dalagi, en nyar ng'ato, en nyathi ng'ato. Samoro be chwo mang'eny ne dware to a mwa mondo wiye maru. Dhako kosebiro e dala, weye mondo kare odongi. Osenyuolo ni nyikwayi, nyikwayi gi be idwa mondo mi koro oago? Kose magi biro dong'? Kose in to kinyuolo nyiri madhi tedo kamoro mondo mi otimne gik machal kamagi? Deye gi kwere ma wang'gi tek mokolo kudho aina gi eki. Jogi dwaro kiboko. Magi eki wigi obachni. Magi ok joma iluongo ni magi joma dongo. Magi joma onge, udongo adonga ni koro yiku oseniang'. Kata chwade ma wiye otow kata chwade onge. Onge. I mean, don't get into family mar wuodi gi chiege. Inyalo advise gi mondo mi guide gi gibed joma beyo in future. But ok inyal interfere gi their lives. Mano nyiso ni ok un joma dwaro dongruok. Mana kaka Nerea owacho ni uketho karu nikech koro tieng' magu mabiro nyime kanyo samoro kuong' nodonji. Nyar ng'ani ka koro odere dala ka gik mutimo negi kelo tora e dala. Omiyo kane ok udware nuwachone chon to bende un to gimudwaro ne onge. Kata koro weni dhakono ni dak go, ang' idak kode. Chi wuodi. Ang' ang' idak kode. Ema ne ok odhi omanye dichwo ema nohero dhako. To wuodi osekelo nyako, konye mana hero, mano ema oyiere e kind jowetegi mang'eny. Nere awacho ni to ok ochwanya, gi mari mar kanisano, gimoko ariyogo wabiro losie maber. Mara kosa nogona sime. Gigo richo. Ukawo od Nyasaye kama ler. Wachno ne litna. Miwuothe gi ler malich mang'ongo. Eh, wachno ne litna. Od Nyasaye ema sani idhiye ne ji dhi ng'ato dhi ajuoga duogo od Nyasaye. Akia ni Nyasaye to ni kure sama gigi timore. Adwa ni Nyasaye odhi ririsha, onyisre. Aba Nyasaye mondo iye onego wang'. Wachoga ni ok ochul kuor kaka osebedo. Kendo hore mos. Kendo hore mos. To mad Nyasaye tiye kod yembe. kaka gichini. Chutho Nyasaye winjo gol joma richo e od Nyasaye. Onge wach tiek chenro mano kawuono omako dhoga. Tinde ma pastor dhi ajuoga. Kare iyalo what? Noting'o muma ni ojayalo. Nonsense. Omiyo bende kanisa ni kacha vet joma biro yalo kanyo. Kendo moro ma bedo ni ni inje. Ok imi kata thuolo kata dakika. In fact hata Nyasacha pek joma ne kelo fujo kendgi. Nyasaye golo agola kata ka Nyasaye osenyisa ni ng'ani jachodo ok awuogo, adhi e lamo to owuok awuoka kende. Kech onge haja waru kanisa. Dhi e kanisa ni bende ilame, kanisa ma ji dhiye gini ni ilam kabisa ma pastors go eko lony Lwar piny. Eh, ma msip chodi eh, tiek chien. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church to warwakou joduto te mag Dak Achana, ng'ato ang'ata maneno TV mar Dak Achana. Ero uru kamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Amor, adwa namose nyara moro ma odak e dala mar fedha. Nyadhi lime mopo komiya jomoko ma moro kong'o nego to gero plode madongo dongo dongo to ouso te omadho go kong'o koni mama jali kong'o nego jali ahero kabisa kong'o nego. Nyasaye mondo ogwedhe nikech en be nong'e ni Nyasaye nyalo kelo ber. Nyasaye ogwedhe isik gi chunyno ikony joma jachien sieno. Nyasaye mondo ogwedhi nyara Sally e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Erokamano, watieko chenro gi kanyo kawuono ka koro omako dhoga kawuono kata kata ng'a oro mos tama to watem ane chiwo luor parents in law be parents in law weuru nyithindu mondo kuondegi bende onya dayo we keto ni koro ka dhogi riek ndi Pok awacho kata namba na. Dayo we keto ni dhoge riek ndi ng'ama kwaro In ema iriwo jogi e dala. Maendi en nyar Nyawandi. Bed kode kaka nyathini. We ok odok kodi mondo inyise weche molil. Ng'ama ng'ama ingerri godo en yuocheni, ok chi wuodi. That's very wrong. Chigi man kanyo ma bende wiye obachni ka in no donge nitie kanyo endo mondo mi uywaru kode. Koso to tinde jamna ne tinde nochot. Jamna otwo. Jamna otwo kurr. Chiw namba ni. Namba namba na en 0720 40 39 13. Nyasaye ogwedh Apostle Philemon Wachara ma wuod Ong'any ma nyocha obiro e kanisa wa mwaneno gik madongo ma Nyasaye timo. Nyasaye ogwedhi, omak lweti, imed choro injili. Nyaka tich ang'wen mabiro, ero uru kamano.